Arwaki chendo wa makawuono maro hala gi mwandu. Chendo mamedo goyo mbaka makelo na dongruok kaka oganda luo. Kawa chopo singo maro mar menyo ni oganda luo mago matiyo matek e weche mag ohala pod keto mwandu. Machiegni nyakoro Ramogi wang' nyinga Lydia Okeyo. E chendo makawuono nyakoro Ramogi wang' wamenyo ni sekta mar matatu. Sekta makelo omenda maromo bilion 2 pile ka pile e uchumi mar piny Kenya. Nyakoro Ramogi wang' nowagoyo mbaka gi moko kuom oganda luo moseketo maino e sekta mar matatu. Ne wadwaro ng'eyo chal mar ohala no, chal mar yuto margi kaachiel kod midhiero bende gikale sekta no mar matatu. Ma e kaka ne watwak kodgi. Ohala mar matatu wachako in 2007 bang post-election, kendo en gino ma wawuok godo kalure gi gigo mane wakale kane wayudo post-election Kenya kae. Wan jogo mosebete pap kae for a period of time to waseneno the challenges. Wasebet ji manyalo romo namba mathoth, but ne wabet ka gombaka wan ji abich mondo wang'e ni to ang'o mwanyalo timo wan wawegi. Ne ochopo kama waparo ni mondo wadwar yor matatu, and we approached achiel kuom jogo magin police officers, by then and the county commander, the regional commander mane wantiere godo. By that time ne pod ilongo gini PPOs. Ndalo manwa pod nwatin wan wachako ka pod wan makanga. Nwachako en jani, wach matatu en jani. Nwachako ka pod wan makanga. When I was makanga, to motisha no donjo ira. Baneno be chieng' moro anyalo ya osako. Koro no makre waniji madhi official madhi apar gario. No makre ema wabiro go moina sako. Noa nadaga umoina chon. Nyingu moina nodag no okumoja. Eye kanyo ne waloso arambe matin manotelo noa wan gi jowadwa goeko. Eka ne wawuok mondo wadhi wadwar matatu ma wadhi nyaka Mombasa ma wadwaro matatu achiel ma wachako go ohala nieri. Gie sani wase grow, the oxygen team wase grow to around 30 matatus. One geche prario gabirio, we are coming to 30 because one tie target mwatimo higa ka higa. Kuru babu wasako ne wachako kaka babu anda MMO sako 2012. Kuru from 2012 wabede MMO sako nyaka gichi mag babu wago ubedo 30. Kuru naneno ni ber wuyi kubedo mopong' toko dalane. Nadhi wuoyo gi jakom mar MMO mondiko na release letter ma wuok 2019 kwa chako babu wa register babu wasako. Kane wadonji cooperative ma Homa Bay ma jogo noketowa mwaloso gik mane dwaro. Masani koro watimo operations magwa kaka babwa. Kendo en gima ber e matatu sector ka nikech an ma achung'ni na chako kaka manamba. Koro nadhi abedo ma gino dhi odonje remba ma yudo ni en gima ber ma failures ma ji wacho ni nitie matatu kaka joluo atamogi ni failures onge kaka e matatu ka. Matatu ka is one investment company ma ji dhigo malo kabisa. Kaka jo bathwa ka jo Kisii, kidhi malo ka jo Kikuyu, kidhi malo ka jo Rift Valley chiemo kode. Koro wan gik ma felowa gin gik matin. Sani matatu ko dhi ndara, owinjo be ni bedo gi insurance. Jaluo ok dwa ng'ado insurance. Koro insurance kisebedo go en cover makonyi makata garo yudo accident to yudo kaka gige ni ok dhi jogo duogo konyi. County government ma Kisumo much as gisetemo, but waseyuak negi mondo wabed gi gimiluongo ni involvement e processes matimore e yore kagiloso yore ma matatu waluwo bende processes mamoko mamiyo matatu wanyalo tiyo seche 24 kuonde monego bed ni gikepe. Iboyudo kaka bus parks or bus satellites ma wan godo. Iyudo ka maybe the drainage system kata yore miloso kanyo eko ogin favorable
to matatu aila matatu wane. Pek mwane ni matatu kaka sani, kan wachako matatu kana donje 2012, ne pek tin, to sani to pek ng'eny, nikech pek ng'eny mar uchumi mar Kenya. Ne, for example, from Sori nyaka Kisumu ni watiyo gi mo mar 4,000 dikiduogo. Koro ohala ne ni malo mane gari nyalo ndika 10,000, 12, 15, 8, 6, to kawuono from Sori to Kisumu, to gari kodhi moduogo utiyo gi malo 8,000. Kigolo gari udong' mag siling 2,000, adek kochulo jotich. Koro waneno pek, oilo idho. Tero from 8,000 nyaka 12,100 kawuono. Koro magi challenges mwaromogo e matatu ka. Challenge mwabedo kachiel, ma hinyo ofis kanyo, to hinyo nyaka weg geche en gimoro achiel. Drivers, ok gidwa cooperate weche mag loso gige tich. Samoro ne owuok, to wuok gi gari koko rwako uniform kaka chairman osewacho, gige tich bonge kodhi omak gari, oko gari fine siling 10,000, tido ka fine mogo gari no, wuon gari machako chulo. Koro magi gik ma hinyowa. Kendo ma wan godo is to challenge the global community. Wang'is jogo mantiere community nieri ni no matter kumichako godo, unyalo grow ma ubed gimoro in a society or in a community. Chenro machielo ma wan godo maduong' en ni mondo wane ni lekwane odhi mbele, kendo jogo ma watiyo godo ahinya to tich ma wan godo en ni ka wasetimo achiel kama to wabet piny kendo wang'iyo ni to wan gi kijende adi mwatiyo godo. Jogo mwatiyo godo, we encourage them by instilling discipline, and we encourage them, encourage gi mondo gine ni ginieri can grow, and wamiyo gi bende nafas mondo jalno mantiere gi nyalo matin kata waketo paro machielo e wi makineno ni nyalo timore maber, to wami chance mar kelo matatu machielo. Sako kin ng'ata achiel ok inyal, nikech en gi challenges mang'eny, en gi vice, en gi ang'o, nitie joma jaso gari, nitie derepe, nitie ang'o. Koro tijno kin ng'ata achiel ok inyal tiyo tij matatu kin ng'ata achiel. Ing'eyo hard works pay, ji wachoga, wasunge wachoga hard works pay. Ing'eyo ndalo mano wachako sako ni, na wabiro wang'ere kaka nwabet, nikech jomoko ne makanga, jomoko ne derepe, wan wajasoga gache chon. Koro kaka nwajasoga gache, ing'eya ng'ato, kiketa ng'ato kumoro achiel, ing'eya ng'ani ka keto en dereva, obo tich dereva maber. King'e keto ng'ato makanga, nitie jomoko ong'eya tij makanga, okodwa tij dereva. Tij makanga emong'eyo, to nitie tij dereva emong'eyo, ok inyal mix. Emomiyo koro nwabiro ga idea no. Kwa neno wakawa ng'ato achiel, nyaka oting tijno. Nikech nwakawo ga ng'ato kaka otiyo, mono wakawo ga ng'ato. An nachako bedo makanga chakre 2005. Asetime for almost madhi mana higni 20. En tich kaka mora mora. Ok ni tich rach, en tich kaka mora mora. Osekonya, asegero oda, osekonyo minwa, an gi dhako, an gi nyithindo madhi e skul. An rach mantie kama en mana ni seche moko ji ochawa, gipani ok nwa somo. But thoth kata jo mantie matatu secretary gin jok modhi e skul. Ochins jokanyam. Wadonje biashara mar matatu nigi pesa sana. Mano tich maka gidonje to nyalo kelo nigi ohala maber. Ohala matiyo mar matatu osemiyowa go okang' mang'eny. Kendo kaka ne wabedo wachako, ne wawacho ni wan kaka babu wasako, kata pod ok waolre loan, to waketo pesa no ni ka gacha membo kethore, to waloso gacha memba. Bang'e a memba biro chulo mos ka ok wagolo percentage mo mwachajo gi wi pesa no. Kuri biro yudo ka members nigi yweyo, nikech samoro ng'ato chulo loan to gari odhi okethore onge kata siling, gari no lum tie kanyo. Koro mago gik mwatemo timo iye ka. Kendo watemo jolo jok madhi marach ma kaka jogo mag jotich gi. Moko wajolo, ng'ato biro iri jakom, an gi chandruok machalo kama. Wajolo gi kendo moko chwe ma ok ochulo, moko chulo. Koro mago gik mwayudo ka. Advice manyalo miyo ng'ato ma dwa nyiewo matatu, anyise niya, matatu en ohala maber. Ji ema criticize ohala mar matatu, lakini ohala mar matatu en gima ber. Kineno matatu sani ema run economy mar Kenya. Kiwacho matatu gi owoge ko Kenya ka, onge economy lwar. Matatu gi ema generate most, at least like 2 billion per day. Matatu gi keto 200 billion per day.
Yes. Matatu achiel ka in godo to ikonyo a larger community. In gi jalno matiye katin to samoro ji ariyo directly ji ariyo go indiko, kendo seche modhi e petrol station bende ntiere ng'ato e pump ma bende indiko kanyo. At the same time going to garage wantiere gi mechanics ma bende indirectly wandiko. Koro berne namba achiel manyalo wacho en ni ohand matatu en ohala ma ondiko ji kendo oting'o the community malo. Nyakoromoga Juang, wakawo yo matine chenro ni mar ohala gi mwandu. To ka waduogo, wadhi goyo mbaka gi jolony mar ng'eyo matut kotenore kod ohala mar matatu. Kik idhi mabor. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangusha hadi customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Machiegni kendo Nyakoromoga Juang e chenro ni mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete mana e chenro ni wang' jowi mari miero mar Ramogi TV. Nyakoromoga Juang, kaka yor bedo kod ng'eyo matut e weche mag ohala mag matatu, ne wagoyo mbaka gi jalony weche mag ohala Otieno Panya. Mano onyiso matut kotenore kod ohala ni mar matatu. Ma e kaka ne watwa kode. Gima important mar business mora mora. En ni samidwa donje business mora mora. Obed mar matatu, obed mar real estate, obed mar kata na manufacturing. Gima important manyaka wangi e business ni nyaka wangi market. Ni to market madwa e business ni nyaka wangi market. Ni to market madwa donje ni chal nade iwinja. Kwa mani mome wacho ni kapok idonje business mora mora, tim gimilo ni feasibility studies. Kembe madongo timo research and gichulo consultants kaka wan wadhi e pap kuchicho wa collect negi data ineno. Then data ni wa analyze negi tuwa present gi wanyiso ni bwana mai kaka pub ni chal. Koro ng'at mada chako ohala kaka mar matatu, dhi ng'i ni to matatu ni jomage matime, ji adi matime. Now, ichako analyze gimiluongo ohala kani your competition. Koro ing'e ni competition jomage matime, ere kaka gitime, how much profit do they get. Nyaka ing'e ni to matatu industry ka jomage ma finance business ailagi. Banks mage machiwo pes manyalo romo to this level ineno. Koro mage gik ma very very important mondo kwa donje biashara kata kaka maro ginni mar matatu mi wacho ni nyaka kongwa consider that one. Matatu kai kwa we matatu specifically, matatu ni a lot of challenges, and magi challenges ma they are not new to us. One of the first thing gimokwongo e matatu ka
king'iewo matatu kik ing'iew matatu moti. Asetimo ohand matatu e Nairobi kanda ino. Kik ing'iew matatu ma ng'ato osetiyogo. Kata na gari, for example, kata king'iew gachi kawuono in dhi kawo gari ma second hand ma ng'ato osetiyogo. Ing'eni kia ni to gari ni problem mane en go. Koro magi gik biyudo ka ng'ama odonjo an matatu, mokwongo gima nyalo advice ni kidwa donjo an matatu, ng'iew gari manyien, but kok inya ng'iew gari manyien to sami idhi ka ng'iewe cha dhi gi mechanic ni mi trust. Nanyalo nyisi ni gari nigi problem. Gima inyo matatu business generally en expenses ma ji in ka. Okada wuoyi wach pes police, but ang'e ni en to en gima dhi mbele, though and it is wrong mondo police okaw pesa ndara. But ibiro ni police gi biro kawo pesa ndara because in fact in ibo dwaro miye nekech in gi problem moro. Aseneno matatus mang'eny kata madonje sako. Iwinjo man gi sako ma make sure ni girito chike mag government ma idwaro kaka gin yudo ka polisi ok chung gi ang' momiyo. To moko man gi problem gi en modhi police ko wacho ni kaona ma ineno. So basically what I'm saying, gima temo wacho en ni sami donje wan matatu ka ng'e chike government policy ma govern industry kaka koro mar matatu. Achiel kuom gi en ni conductor nigi driver ni nyaka bed gi ang'owa, nyaka bed gi good conduct, nyaka gibed gi license, nyaka gibed gi lep tich midwaro gigo. Matatu ni nyaka bed roadworthy, nyaka bed ni oonge gi problem moro amora in terms of kata na tires mag gari, in terms of kata na windscreen gi kik bed nokethore. Koro ka in gi matatu ma in good condition and irito giga te, ineno irito chike duto te midwaro, idhi bedo kionge gi problem. Achiel kuom gik monego bed ni jamatatu ipuonjo en gima iluongo ni customer care. Gima jamatatu nyaka ng'e ni ng'ama odonje gari kanyo no en customer ni, kendo kiny pod ne dware. But most importantly, discipline manie the sector. I remember period moro na winjo ka the Matatu Owners Association wuoyo about discipline, and giwacho ni gin giwegi gi discipline their own members. Koro discipline emonego dhi all circles ma ng'ama ok tim gima idwaro to en igole e matatu mondo kik okethi nying maber ma matatu nigo. To matatu to nyaka lokre, a few of them nyaka lokre mondo mi giserve jopiny. Bende ne wagoyo mbaka gi Calvin Nyaure, wuod luo matiyo e apisi mar piny owacho mano matawo chenro mag matatu e kaunti ma Nairobi, mong'ere kaka Nairobi Metropolitan Area Transport Authority NAMATA. Ma e kaka ne watwa kode. Ane chair mar NAMATA and FPTS Cashless Committee ma dwaro mondo olok kaka gik moko timore Karwaka. Kamano Calvin kuom loso thuolo kendo goyo kodwa mbaka kotendre gi sekta mar matatu. Nyiswa ni to NAMATA utime ang'o, to in ere gimutimo pile mar bero ngima jogo ma bende keto mwandu e sekta mar matatu. Kaka ne wachaki gi aim mar konyo transport mantie kae, and part of the Ministry of Transport. So watiyo kanyakla gi NTSA kodwa gi the ministry mondo wane kaka wanyalo konyo the transport sector mantie kani, nikech kaka ntie sani Michuki no biro motemo konyo matin, but kaka Michuki no tho gik moko beno ochako lokore mos gi siasa matimore, kila ng'ato mabiro nitie gi group ne gi gang ne gi what not. So jo matatu no bedo piny magi neno ni ginya onego bed ne gi form group federation margi mariwo associations gi te miluongo ni FPTS, oni Federation of Public Transport Sector. FPTS ni okelo kila ng'ato ma en jatend matatu mondo gine ka ginyalo keto wigi kamoro achiel, kaka ginyalo konyo sekta gi mar matatu, nikech sekta gi mar matatu ni osebedo ka ok tim maber. Wach mar insurance osebedo ka thago ji, nikech insurance ma tinde be offer service
jo matatu gi iyudo ka matatu mag mikji imako gi auctioneers nikech insurance be olokore bende bimbe ogidwa chulo claims mag matimore ka wang'iyo kendo koni nitie organized gangs moko mabe nikech of joblessness jogi osedonjo kendo e ndara Mongiki oseduogo nitie several organized groups mosebedo ka biro nini mar matatu ni mana nikech nitie pesa mantie ready ma gidwaro mondo gine ka ginyalo yudo pesa no. So emane waneno ka gini ka ok wakonyo mapiyo gini to dhi kethonwa kama duong' to transport industry ni dhi collapse. Emomiyo ne wawacho ni kapok wakelo gimoro miluongo ni BRT, which is bus rapid transport, wane kaka wanyalo konyo jo matatu the existing one mondo kik gibed ni gin gi oko mar biashara nikech wategemea gi e wach mar kelo ji e tich to duoko gi ot. Kaka sani kaka serikal wan pok waketo mikakati mora waonge gi buses, waonge gi mo wanyalo wacho ni ka jogi industry gi ni odhi piny wan kaka serikal wanyalo donjo mo kel buses ma nyalo timo replace matatu gigi nikech Nairobi kende wan gi almost 40,000 matatus. 40,000 matatus okinyal wacho ni you wish them away diochieng' achiel. So nyakine kaka mos uneno kaka uloko gik moko kodgi nikech gin be giwinjo ka gima gitimogi okonygi. Vijende nitie ndara, polise be chamogi, kanjo chamogi, mafuta be ni malo. Yudo ka gik moko biashara bedo matek, kasto be fare okinyal keto ne ji malo nikech be ji be thagore. Gima watimo kaka serikal en ni waketo policies manyalo konyogi kaka mar keto mandatory wach mar cashless ni bro konyogi nikech pesa moro mipogo e kor ndara ni bro bedo maonge mano bro miyo vijende moko mategemea wach mar pesa miyudo mayot ni bro neno ni onge pesa kanyo. Police be bro neno ni onge pesa moro ma imiyogi masa mora idio ne gi sing prabich siling 100 moko magithago godo ji ndara ni. Mago be watimango wadhi golo be wach mar kanjo nikech kanjo moko be kanjo ma timbe gi richo moko be donjo kanyo kao pesa mari. So ka waketo gini obedo cashless kaka serikal gini dhi konyo gi kama duong'. Mano kuma achiel kuom gima wadwaro konyo gigo. Moro en wadwaro mondo license SACCOs matin mondo matin mantie kachacha kik yud stiff competition. So kaka sani wadwaro keto program moro mar neno kaka sana licensing make SACCOs manyien wadwaro keto on hold mondi mondo magi moko gi mondo timango mondo ne kaka nyalo yudo biashara. So kanyo wabro konyo gi e yo mar competition gi ne kaka gi yudo pesa kar gi kanyo. E chuny boma ma Nairobi waromo kod Edwin Achieng' Komba matimo ohala mar dusruok e kare matimo ohala motisi ni Imora Nail and Spa mano mantiere Hurlingham e kaunti ma Nairobi. Ohala mano ochako mana matin kende to e sechegi oloso jogo mideo e boma ka. Nyakora Mgajiwa, Edwin Achieng' en ja ohalawa mar juma. Nyakora Mgajiwa wantiere kar dusruok midendo ni Imora Nails and Spa kama bende mine kod yawuoyi thoro limo mondo mi gidusre los gi makare ka en kama bende itie gi nyaluo ema nochake to adwa goyo mbaka kode mondo winjie ni to nochake nango to ere gima omiyo noyiero mano ohala makama machiegni. Edwin kamano kuom loso thuolo kendo goyo kodwa mbaka e Ramogi TV chenro mar ohala gi mwandu. Ahero menyo mine matiyo matek, yawuot luo matiyo matek kata rawere ma bende tiyo matek moketo sani wechego mag ohala. Nyiswa ni to Imora Nail and Spa ni chake nango to paro mane in go momiyo chako ni yiero mondo ichak ohala mar dusruok e boma Nairobi ka. Nyinge luongo ni Edwin Achieng' Komba, anyagi Msinaga. Nairobi ka aduso nyiri, aduso joma mine gi joma chuo. Duso gi amanisha ni waloso kopgi, waloso wigi, waloso yewigi
waruayo dendgi, waloso loso ringruok mar dhano, yes. Nachake in the year 2013, kamoro ni Don Home. To nan mana gi 3 stations. Koro kana chako gi 3 stations. The reason why nachake kata mokwongo en ni nawe tich natiyo kamoro ni Woolworths. To kana we tich kana doke school, I realize I have a lot of time ma okadhi school. Koro nadwaro gimoro manyalo keep a busy. Koro usipna moro no approach amongisa ni wadhi wayaw saloon. Don't know, because nentiere a gap meaning nentiere ne onge salon de me run maber ma professionally run salon. Koro kanongisa kamano to angise ni sawa we wadhi wayaw salon moro matin, room ne ten rom kamae matin kabisa, nan mana gi 3 mirrors station, so wakwano gi mirrors, the number of mirrors. Koro kanye man wachake I don't home to the moment I realized me I'm able to stay anyalo bet kuma ji ntiere, aero bet gi ji, aero wuoyo gi ji, aero winjo gik ma ji go through, and no, the best place to be is in a salon setup. Yeah. Edwina thoth ne yudo ka sani oganda yuago pek mar ngima, nengo gik moko medore. Ere gima gini osetimo nu ohala? Bende nitiere gi ng'ikruok mosekelo nu nyaka nuchako ohala, kata nyaka ne telo manyien chakre. Masai ne oganda thoro yuak ni kata mana weche mag usuru omedore kendo thoro chulo pesa mamalo. Ahinya te gigo mabende tiyogo e dusruok kae. Nyiswa kaka osebedo. The number of clients opungua matin. Iyudo ni kane otimo yewi, oloso koke, oloso tiende, otimo massage. Koro opunguza. Iyudo ka koro kobiro in a month otimo mana koke mar lwete, ngech kane ma ji bro neno kata gi yewi kende. To chon kane gibiro before, especially before COVID, kane gibiro iyudo ka ng'ato dwa timo everything at the same time. Sani nkech ngimo bedo matek, products bobedo matek. Iyudo ni kwa dhenye kata products mwatiyogo bechgi ni malo, the dollar rate has become very strong, the shilling is weakening, to products mwatiyogo ngeni wagolo oko. Kuro iyudo ni nyaka wamed bei mar service. To kwa se medo, kuro most clients wacho ni hapana, they cannot do that. Kuro iyudo ni ng'ato afadhali onyiew product odhi olosrego e ot. Kuro o affect wa matin. But as at now, awachoga acha ni Nyasaye ber. Ng'ama nyako majaluo sana nyaka watia matek. Onge shortcut to that. Nyaki bed nyako ma pache otegno, nyaki bed nyako ma kidonjo kamoro to jimi heshima, because you ing'e gimidwaro in life. He said define yourself and who you are. Yeah? To teach matek gi luoro Nyasaye ema miyo wa gigite. Ok wanyal yudo anything kokitiyo matek. Mapio pio nyakoromo gajiwa ateri nyake chirni mapacho ka mondo wang'ie be chiemo mopogore opogore. Mai makelo wa giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En geno mara ni medo yudo puonj makare kotende gi weche mag ohala kod keto mwandu.
to dikoda kendo juma manyien e seche makama. Mondo med goyo mbaka mano makelo madongruok kaka oganda luo. Riti masani nyinga Lydia Okeyo.